Machiegni kendo nya korom gajwang. Duol makedne riwo Uganda jo Kenya kanyakla NCIC kordwaro ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ochungu romo mag siasa mag kweth ma Azimio la Umoja bago thurka. Jakom mar NCIC Samuel Kobia okoni piny Kenya okni kama bere yor uchumi kendo ka Odinga omedo dhi nyime kod bago Romogo to lwasi mar tego uchumi nyalo biro kethore mokalo. Walter Nyambaga miyo waler mathoth. Duol makedne riwo Uganda jo Kenya kanyakla motelne kod Dr. Samuel Kobia wuok oko ka sundo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mondo owere kod dombe mag siasa ma otimo pachoka. Kobia wacho ni romo mag siasa go nyayo liet mag siasa kendo rocho kwe kaluwore kod weche ma wachore. We would really to address the former Prime Minister Honorable Raila Odinga because he is really the one who is the critical leader when it comes to now taking the country back to elections mode. We cannot afford that as a country. And that is why, therefore, we would like to call upon the former Prime Minister to cease with his political rallies and any plans that might be there for demonstrations. Dulno koni piny Kenya ni matek korko chumi kendo ji Uganda riwruoge mag pinje riwruoge mag ji giwegi mondo tego chumi moko bedo kod dombe mag siasa mathiro weche mag uchumi kod dongruok. Kenya's economy is the biggest in the region primarily because of the country's political stability. This must be jealously guarded because if it is destroyed, it will take a long time to recover and the accompanying social and economic consequences will be dire. NCIC okoni weche ma wachore rombe mag siasa mag Azimio gin mago manyalo nyayo pogruok e kind oganda ka okoni piny Kenya osebedo kod kwe makende nyaka ne ta yiero mar 2022 yiero magikoni ne otimore yor kwe mapok ne otimore sigana mar yiero ma pachoka. The 2022 general elections were the most peaceful compared to the most other elections before. Jadolo Kobia kod Lange okoni bede migep mamoko seketo itgi oko mar menyo jo siasa magolo weche moko manyalo kelo tulo ni biro kawnegi okang' mar chik. Leaders who speak at these political rallies must be aware that they will be held personally responsible for their utterances. Tuachane na kufungua mambo ya kura ambayo tulifunga. Koti iliamua kwamba mwenye alichaguliwa wale wenye walichaguliwa ndio walikuwa walichaguliwa kwa hiyo njia na kila side walikubali. So sisi kama tume tunasema kwamba tangu mambo ya rallies ilianza incidences ya hate speech incitement ziliongezeka. Azimio sebedo kabago rombe mag siasa kamkunji Jakaranda karomo machielo ichan bag Kibra. Pejo maduonge ni to bende Azimio kanyakla kod Kenya Kwanza biro winjo NCIC kendo gibiro dhiyo nyime kod fungo weche moko koni kod kocha. We are dismayed that a section of the politicians have chosen the path of political intolerance which threatens the prevailing peace and stability of Kenyans. We have seen and heard calls for demonstration rather than constructive dialogue. And therefore, if he believes in democracy, then it is important for him to respect the people's decision. When we allow ourselves to be used as political cannon fodder, remember that when political settlement is reached, we are constantly left to our own devices. Walter Nyambaga, Ramogi TV.